Nyakora mogijwang ya orekeno machiegni wantiere kodi karka chenro en mara mbaka oromo. Wantiere karkae bang' winjo mago matimore aluora kendo matimore counties mamoko. En kinde ni mwadago mbaka kodi ka sani warango nyakora mogijwang ratiro mag nyithindo kod mago mag jodongo. Weche osebedo mathoth ahinya ka wabedo kae ka warango chal mar wach. Tahinya machiegni kae wasiwinjo kacha nek gwandruok kachiel koda ka hinyo jomoko mwadak godo e kindwa kaka oganda. Kawuono wadhi bedo gi thuolo mano mar rango kendo mar nono ne gigo monego bed ni watimo mondo mi warit jogo matindo kod jogo madongo bende e aluorawa. Adhi bedo kata e twak ma kamae, nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanya kwar mukeo nyaka chisango, to kawana ntiere gi wendo mawada gogo mbaka machalo kamae mondo waranga ne kaunti ma Kisumu tirange yo mane. Studio ma Kisumu kawana ntiere gi wendo mawada gogo mbaka ni antiere kae koda Georgian Adhiambo Otieno. Georgian oyawre Kisumu chiewe yo machal nade kawuono? Oyawre nya Cleophas. Kisumu wacho maber kabisa kendo aneno ka yamo makawuono kudho mayom. Erokamano bedo e radio kawuono Ramogi. Erokamano ahinya. Mana ka entiere TV Maramogi okinyi makawuono wadago mbaka achiel kachiel. To mokwongo ne mano nitiere weche mabende osebedi kaka iwacho ahinya gino ma ijiwo mondo mi orit nyithindo otiek gwandruok mago mag kit chwech. Jagoro mongirore migawo mano mararita Kipchumba Murkomen ne ojiwo kanise bende mondo bede opara manyime mar chiwo arita machalo kamagi. Owinja ne sigana ni nyakora mogijwa molosno kae kod nyawadwa Lydia Okeo kae to bang'e oduoga ne twak kae kan gi Georgian Adhiambo Otieno e studio. Kinde mane oyore nyasi mar lamo e kanisa mar AIC Milimani e kaunti ma Nairobi, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen nojiwo kanise mondo chiw mise motegno ne nyithindo mondo mi olos kitgi gibed jogo ma timbegi oriere e kinde mabiro. And if we want to win our children, it is true what the Bible says, that teach a child, the ways of the Lord and they will not forget. Murkomen okwo kanisa mondo nywakie lwenj kedo gi yedhe ameroji e kind rawere kendo ger kuonde reso rawere ma yedhe go oseketho ngimagi kaka yor miyo gi geno kendo. We have to really address this issue of drugs and alcohol abuse. It's a big threat to our nation. We have to reach out. We have to have rehabilitation centers. We have to deal with this issue. And it cannot be done by government alone. This is where the church can partner with us. Ose oganda ma osebedo kati marach gi nyithindo kendo timo negi timbe anja okakoro kwa kanisa mondo wuog oko motegno kwedo timbego kendo gikony e lwenje mag udi ma wacho ni medre pacho kae kamoko chwe chopo nyaka inek. And the people who do so are people in responsibility, purported to be pastors, to be chiefs, police officers, and teachers who take advantage of young people. The church must rise up, and I dare say we need a champion in this country outside government. Opoyo kenge makanisa osegoyo anyato kanisa mar AIC ma osebedo ng'ala mambele rwako jonjore kod jokuodhok e ute lamo magi gino ma oseduoko chien timbego e gwenge moko kama okuom jonjore go bende oseduoko bunde magi sebedo ka gitimo gondo njore go. The three dangerous bandits in Kerio Valley, the first place they went before handing in their guns was AIC Chesongoch. They went to the church, prayed for, got their courage, took their guns. And because of the act of the three of them, now we have guns being returned by criminals, up to 150 in one area. And this is unprecedented. I tell you, I am from that county. I was a senator. This is unprecedented. Wantiere karakae kamirango nire kakinyalo kede kod jogo ma medo nyayo lwenje ma kit chwech e kinde morango gi Georgian arwakni machiegni kendo kama wantiere karkae gigi ma itemo rangi weche mag GBV kachiel koda kara tir nikech ka nitiere gwandruok mago mag udi ma bende keto ngima nyithindo kod joma dongo kamarach ahinya. Ang'o mathoro kelo gigi ahinya kama untiere? To nyoro bende untie gi chenro moro manotimo Kisumu mano mar Women Adventist. Inyalo kunwa bende gino ma imedo dhir ahinya mar nyayo kwe e udi kinde ma jodake gi. Erokamano ahinya Cleophas. Gima wanyalo timo kaka wan wawegi mondo mi wabed gi kwe e udi ma wadakie
kata gi alworawa. An kaka jachung' ne ratiro machalo kamano endo, wanyalo kawo kinde makende mar lando ne ji ni chutho ka wantiere gi lwenje machalo kamage e udiwa kuonde madake, ang'o gini manyalo bedo ne nyithindo mantiere e udi mawadake gi. Ibro yudo ka nyading'eny ka nitiere gwandruok mang'eny to kata nyithindo sombgi ok bed maber chuth. Mano en achiel kuom giko makelo hinyruok ne jowa matindo. To wayudo ka sani endi wantiere gi ng'eny gwandruok e udi, kendo ibro yudo ka namba matin kende ema odak kaka familia. To emomiyo wadwa ni wawuog oko mondo mi wanyis ji, wanyis community kaka wanyalo dak gi kwe. Mokwongo ber ka wabedo gi gimiluongo ni understanding. Understanding nyisowa ni wabedo gi winjruok, kasto wabedo gi paro maliw mar winjo gima nyawadwa dwaro kata gima dwarore mondo mi watim, mondo mi wabed jok moko mabedo gi kwe kamoro amora ma wantiere. Koro understanding ni jomoko samoro osebedo ka dhi oko mare. To bedo kidhi oko mar understanding to wabo yudo ka kendo koro lweny opong' kamora mora ma wantiere. Emomiyo akwayo community ni mondo wuog oko mondo walanduru kwe kamora mora ma wantiere. To Georgian, kitemo rango nyithindo mantiere kar kae bende kadonga kumoro. Ratiro mar nyithindo e kinde ni onego bende rango gi yo machal nade, nikech moko wacho ni gidongo gi parono mano ma gin godo e wigi. Ahinya niero kama eka gitimo gik moko, lwenje ma kama nitiere. Bende nitiere kumoro ma pono iluongo kata safe space ma jogi nyalo bedo ka dhiega e kinde ma gigi bende timre, nikech gineno ka lwenje gi timore e kindgi, gidhi dak kuma anyuola, to anyuola bende ponono ok rwak gi kinde ma kata yono madwarore ji abila gi kinde ma gikale midhiero gi. Ahinya bende gi jodongo, nikech iwacho ni samoro jok ma gwandore gi ema chiwo sir ne jodongo. Sama gwandruok nitiere, jodongo gi nyithindo ema bende dong' kumoro ma kamarach. Cleophas, chutho wayudo ni ka nitiere gwandruok to nyithindo hinyore. To gima itemo penjo nyithindo masani onego wan kaka joma generation ma millennials onego beni wa understand ni nyithindogi ere kaka wanyalo raise gi up, ere kaka wanyalo timo mondo nyithindo makata wanyuolo sani obed ka gibedo gi paro maliw. Nikech iboyudo ka nyithindo manonyuol ndalo manene adieri iboyie koda ni gipogore gi nyithindo masani. Ibro yudo ni nyithindo masani nitie kaka winjo gik moko e yo mopogore. Taparo ni maendi kelo wa kendo e gimoro miluongo ni kaka wa raise nyithindogi. Ineno Cleophas, nyithindo kaka inyuolo nyathi, to nyathini endi odongo gi tim moro, to in kaka wuon gi kata kaka min gi onego bed ni ing'iyo step ka step kaka nyathini biro kendo dongo kabedo e community. Ibro yudo ka thoth nyithindo moko bro bedo ka nitie kata gigo magitiyo godo, to kata in janyuol intiere ot kanyo kode to okinyal ng'eyo. Koro nyithindogi dwaro ni mondo wang'igi malong'o. Kata ka in janyuol samoro inyalo popi ne room ma nyathini moro ting'iyo ni nyathina ni to dak nade. Mano bro mi clear picture ni nyathini ta raise nyathi machal nade. Kochakore kanyo to aparo ni ka parent otimo mano, to wan kaka community wabro bedo kuwa raise generation moro mantiere gi pogruok ahinya. To kendo kaluwore gi gima sefwenyo kata masewinjo, jodongo ma wantiere godo around nigi shida mang'eny kabisa. Iyudo ni jodongo thothne ijuang'ogi kabisa gi jok ma gi nyuolo nyithindegi, kendo inyalo yudo ka jok madongo
amor ahinya gi government wa Cleophas. Government wa nokawo initiative mar ndiko ne jodongo gimoro matin manyalo miyo gibed gi yuto moro matin. Ibro yudo ni samoro ng'ato imiyo gimoro matin to kowuok kanyo to nyalo yudo kaka onyalo skuma maisha ne. To nyadi ng'eny iyudo ka jodongo owegi to magi jodongo mosebedo ka konyo nyithindogi. Koro iyudo ka jodongo nigi tabu, emomiyo koro wan kaka activist wabire iye mondo wang'i kaka jodongogi nyalo yudo konyruok machalo kamano kwachako gi community mar alwora marwa. Erokamano. Georgian, to bende paro wach mag jodongo mana ka michope kar kanyo, mana ka wantiere tielo ni osekawo okenge makare mago mag rito jodongo ahinya e kindwa, nikech ka wacho ni mokwongo gin kaka girito nyithindo bende kar ka kitemo kata puonjo oganda ipuonjogi e yo machal nade e kindegi ma iwacho ni nyithindo nitiere ma wacho ni ero in isekelo e piny ka wan koro wamanyo kaka wan onyalo dak kendwa, in kama intiere kar kanyo in bende ikawo mana ting' mari koro kidhi mbele, nikech mane machal ni kidieny masani mane paro magintiere koro ng'ato ng'iyo mana ngimane owuon giweyo chenro mag rito jodongo kata kor gwenge. Cleophas, ka wuoyo kuoma awuon, aparo ni gino chakore gi ng'ato ka ng'ato. An kanyalo paro Dani Nyaraura dala mar Sango kacha, Nyaraura onyuolo nyithindo 9. Tibro yudo ni nyithindo 9 gi matin malwetgi chopo. Koro en kwayo mar nyikwayo mondo timang'o ong'i kaka support nyithindogi ka unyalo riworu to support joma chalo kamano endo. Aparo ni mano okang' achiel manyalo miyo wayud resruok mag jok ma dongogi. Mar ariyo en ni kaka wantiere gi initiative miluongo ni Tuko Sawa initiative, mano ma wa organize through chairperson Christabel. Tuko Sawa initiative ni en initiative mwaloso mar konyo jok ma iwinjo jok machalo kaka deye ma ok nyal konyore kata chuo liete ma ok nyal konyore kendgi. Iwinjo kaka jodongo wanyalo support gi matin mwayudo. To chutho maendi is a call, onego wan wawegi ka pod intiere to pod antiere Cleophas, wadwaro ni mondo wakaw odiochieng' makende mondo mi wang'i kaka wanyalo konyo dewa mantiere pacho. Maendi is a call. Dewa mantiere pacho onego wang'i kaka wakonyogi, nikech adieri ok ginyal konyore kendgi giwegi. Ndalo mane gin gi teko ne gikonyo minewa, gikonyo wuonewa mwachopo nyaka kuma wantiere koro kaka wan nyikwayo. Ka gini otamo nyithindo to wakwayo nyikwayo mondo koro odonji mondo o take up responsibilities. Erokamano ahinya. Kendo mana kama wantiere ka achiel nitie weche mathoth mabende timore. Ang'e ni mae ema wayudo ni thuolo mar rango achiel ka achiel ni gin to gin gik mage mabiro ka choponwa e kor gwenge mopogore opogore. Wacho ni Nairobi ka wantiere twak mar jorufa mano madhi mbele sani e kaunti ma Nairobi kae e apisegi ka gichiwo wach kotenore kod kaka itayo kumano mano mar SHA. Nyaka sani Brian Lishega ma en jatend rufa loso wadenwa winja na achiel kachiel sani ka otenore kod wechego mag SHA. Lie on their deathbed. As we approach the 1-year anniversary of SHA, SHA must be reformed in order to survive. This is a fight for survival by SHA, and everything that we have been seeing happening, including the launch by His Excellency the President of the sponsorship of 4.4 billion last week, is another attempt at survival. The reintroduction of the teachers and police medical schemes in December is also another attempt at survival. So these are our demands. Number one, the Cabinet Secretary must immediately reverse the 10.6 billion Kenya shillings rejection of valid claims. This is against the SHA provider contract
and hospitals have been denied the right to clarify or to remedy the situation, leading to huge losses. Number 2, we demand that unpaid historical SHA liabilities dating back to 2017 should be paid immediately, in line with the presidential directive of March this year. It is unfair and unjustifiable delay for the Cabinet Secretary for Health to keep talking about verification while doing no verification. We are aware that just 82 hospitals account for 50% of the NHIF debt. Surely, Mr. Cabinet Secretary, how long can it take you to just verify 82 hospitals? Why would the verification of 82 hospitals' NHIF debt cause the suffering of 3,700 Kenyan hospitals? We demand that the unprocedural downgrade and closure of hospitals be stopped immediately, because since June, the Digital Health Agency has wiped out 3,500 maternity beds from Kenya and 1,000 delivery beds. In addition, the Digital Health Agency has wiped out 10,000 inpatient beds. What is the rationale for this wiping out? They say they are fighting fraud. We know the story better. They are fighting for survival. Number 4, we demand that the migration of the teachers and police medical schemes to SHA in December should not happen before the MAKL, Medical Administrators Kenya Limited, and Minet settle all the debts they owe to hospitals. We will not have a situation where we have another crisis similar to NHIF, where you migrate a whole scheme without settling arrears owed to hospitals. We refuse the idea that teachers and police will be migrated to SHA before hospitals are owed the money that is owed to them by Minet and MAKL. This cannot happen. So therefore, we are just declaring very simply, come December, if the money is owed to hospitals by the teacher scheme and police scheme are not paid, we will not offer medical services to teachers and police under the new scheme in SHA. Finally, there must be urgent reform of the SHA financing model. It is not possible that only 10% of Kenyans can carry 96% of the weight. We hear politicians saying, go to hospital, healthcare is free. The Kenyan people know that this is not the truth. The reality of the matter is that these populist statements do not reflect the truth on the ground. Kenyan patients continue to incur catastrophic expenses. And the reason why they are incurring this is because the architects of the SHA revolution or the SHA reform are so unwilling to listen to sound advice. They have ignored all professionals. They listen to no one. They are basically unable to accept that there are other ideas, and they are leading the country in the wrong path. Therefore, we ask for immediate change as SHA approaches to 1 year. The system of collecting money is not working. The model of financing healthcare is not working. And unless all of us step up and change things, we can only see a healthcare system that will collapse. Thank you. Doctor, you've spoken about Minet owing some hospitals a number of money. Maybe how much are the hospitals owed by these Minet? And you've also spoken about a number of hospitals being investigated. You've spoken about HA2, and I remember Duale, 3 weeks ago, he handed over about 1,188 files to DCI. And we saw a list of 31 hospitals being investigated by DCI. Possibly you could shed a light on that, what's currently happening along that route. So, in terms of the teachers and police medical schemes under Minet and Medical Administrators Kenya Limited, most hospitals have not received payments for over a year. Over 1 year, they have not received payments. Most of them, the last time they got money was late last year. A few of them got some little money in February. So this is what we are saying.
The police medical scheme is worth 8.9 billion shillings per year. The teachers' medical scheme is worth about 20 billion shillings per year. Now, we are saying the combined burden of teachers and police on the Kenyan health system is close. Nyakora mojong mano jakom mar Rufa ma en riwruok mano maga osuptende mayudore kor gwenge kod mano mayudore bombe mano miluongo kanyo ni and rural and urban private hospitals association mano mantiere pacho ka mantiere kod osuptende moyo 380 mondikore kod kaka jokanyo gilando kanyo chenro mopogore opogore mano jakom margi Brian Lishenga ma bende loso sani kod jofwambo mano entiere kaunti ma Nairobi kar kae. Moko kuom gigo mabende wacho kanyo motelo ne twak mano ayudo kanyo achiel kachiel giwacho ni aguch okumba mano mar SHA okumano mar SHA wacho kanyo ni giango kanyo ni onge kod nyalo onge kod omenda moromo. Gima ntiere kar ka giwacho ni sama gilose nitiere gope mago mantiere ma SHA ntie godo nyaka sama lose ni maromo mano bilion 75 ko wacho kanyo ni SHA en broke kendo giwacho ni ok onyal choko moromo mano kogolo weche gi informal sector ka bende wacho ni wacho ni ntiere onge tungni moro amora mantiere e kind SHA kod osuptende mopogore opogore ka bende omedo kar kanyo ni osuptende mathoth bende pok oyudo chudo magi ka wuok kuom okumba moko ma bende nitiere moyo higa achiel ma bende irango nitiere mano ma chwalo okumba ne jopuonj kaachiel koda ka obila ma pacho kae. Mago duto miwacho ni sani koro en omenda ma biro higa ka higa bilion 30 gima ntiere kar kanyo gope ma podi medo lu kanyo. Jafwambo marwa Judith Omondi nitiere kanyo kendo medo luwe ang' okelnoge weche manyien mago mag saa 7 saa achiel otieno kod mano ma saa 3 achiel kachiel ang' wabed kodgi kar kae. Ikine nyakura mojonga dakika osekalo 35 kaduogo kod twak mano kapod an gi Georgian Adhiambo Otieno mabedo wamedo kolo godo ratiro mano mag nyithindo kod jodongo kod kone mopogore opogore kimedo thir weche mago mag lwenje mag kit chwech aka ywe masani kikidhi mabor. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Kansa osedoko tuo manyaka wapuonji gi duol maduong'. Riwri kodwa e penj laktar chieng' tich ariyo tarik 23 kosir kod Glenmark. Dr. Dedan Opondo biro bedo kodwa ka opuonjo kendo lero ni matut e wi tuo kansa mar duong' chuo. Penj laktar gi Ruth Otieno saa 12 odhiambo. Kik bai. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ere kaka Sanju bro timre gi wach mar Niti? To kendo ere kaka Rajiv bro timre gi wach mar Pari? Ana bro timo ang'o? Nyasacha, ma en tugo mane matugo ne?
Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. With Citizen Duca. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakumunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jo thumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni yawa. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyakora mongi juang machini kendo wantiere karkae chenro dhi mbele. To sama wantiere karkae bende wacho kanyo ne wayudo paro mopogore opogore kawuok kuom jopiny kendo mamedo oronwa ote mopogore opogore jogo mantiere mbui me kod duto te Ruth Dhio Chieng' wacho karkani nyithindo masani ahinya Gen Z gi Gen Alpha tijgi tek, luor thin kuomgi, which tek proper. Tinde the best maginyalo timo ne jodongo en loso kodgi content e TikTok. Jodongo moko bende richo, gidak mana ni mia makata nyakware lwete ni nono. Ma ok nyal timnegi, ma ok nyal kata timonegi kaka gidwaro, to gikuong'o nyithindogo. Moko bende rocho ratich nyithindo. Pina jalony ni ka jaduong' ma ike oniang' ma bende wiye chal ma osechako mbachni orocho ratich nyathi manyako, bende nitiere okenge minyalo kaune mago okenge minyalo kaune ma marawerano yud ratiche alotu akanu moja inako mano penjo kotere kod ratiro mano mag nyithindo. Machielo bende Eric Oduol wacho kani Cleopas thieth ma Kenya sani dong ne jo pesa, sirkal ok dew japiny. Omondi Oduol kawuok West Uyoma Akuom Village. Erokamano ahinya kuom ote mari. Injinia Lazaro Kanyambok wacho kamae ni yawa kik utiek twak ka okumulo njore mane obambo nyathi nyako ma jahiga 13 Homa Bay Suba North kaeto ginego maka ok ordinary criminals. Jogi nigi paro, ng'ama nigi paro mano mar neko, then proceed to manyo acid to interfere gi crime scene, mano koro en professional criminal madwaro serious investigations from DCI to unearth the secret motive behind it.
Otherwise, a single parent nyalo thagre ma raise family of 10 people. Then 10 people rito just one parent cosity nyalo tamogi nikech gipiem. Wachone ni Lazaro Kanyambok makare bangi ja Maguje Kanyada East kanya madane mondo mi wakaw godo ntie ote maruth nyathi Ochieng Georgian kiwinjo gi makare gi paro mar Injinia Lazaro Kanyambok mane kamano don waduogi kendo no warange achiel kachiel. Georgian nyama na lero no bende machiegni network mara tielo mar ariyo kendo ma en tielo mogik ma bende ntiere kar kae. Inyalo mana kono wa isewinjo sigana no mano mar nyathi mane obambi ma onegi. Mano kama ne ntiere kanyo e county mano ma Homa Bay. Gik mathoth ahinya mosebedo kae katimre, inyalo mana lero nwa. Bende ratiro en gimoro ma ineno ka en machiegni koso keth kata evidence. Cases mosebedo kanyo urakuru godo. Inyalo mana duoko moko kuom gima kuom joneno kae to bang'e dhi nyime kod chenro mago. Georgian akia kinyalo winja sani? Binyalo winjo sani achiel kachiel. Mano kama intiere county ma Kisumu ka inyalo winjo wa sani ang'wa thuolo mano mara nuoni ote mopogore opogore ma bende biro winjo kanyo wa nyathi manyako mobambi ma jahiga 13. Mano kama wantiere ka iwacho ni mano timore kacha e county ma Homa Bay, Suba North. Kendo obila e county ma Homa Bay nosemako achije ariyo mago ma itudo gi nek mago ma coach ma japuonjre no ma jahiga 13 mane gweng' mano Marabuor mayudore Kamsama. Mano e kar chung' bura ma Suba North County ma Homa Bay. Wach ma kama mokwongo Georgian kani winje kendo kit nonro ma itimo e wiye kae dipime kod ang'o mano nek ma nyathi ma jahiga 13 kae to bang'e jodongo bende maponono kuomo nyithindo maonge nyalo malwetgi ni nono ma koro iwacho ni ero janyuol nyalo pidho nyithindo 10 madongi. Nyithindo 10 gi kosedongo to rito janyuol achiel bedo matek ka janyuol no seti. Georgian. Erokamano ahinya Cleophas. Wach mokwongo mar wach manotimore Homa Bay mar ng'ato repo nyathi ma chwe nege ma ol kuom acid e duong'ne. Wachno wakwedo matek kendo mano wach marach. To berne ni sani endi wasekawo atua ma jok ma ichich gono timo timbegi osemaki kendo gin iye. Kesa ina notimore kendo mana sema Homa Bay last year. Ka nyathi ma nyako ma jahigni 13 obambi monegi. Ng'ama ne otimo njore machalo kamano endo sani endi entiere kod yaga kendo osava tam ma owinjore gi timno kod yaga ma Kisumu kaendi. Kendo machielo no an gadieri Cleophas ni idhi tim gimo winjore. Wachno akwedo kendo giraina no kiko chako timre jowadu. Ang'eyo ni jachien ni e piny nikech ng'ama nitiere gi pache malong'o kata malew ok nyal timo ina no. Mano wach ma ok ber ahinya. Atimo mos ahinya ne min nyathi kendo ubeda gi chir wechego Nyasaye dhi loso mbele. To machielo okawinjo penjo mar ariyo no inyalo nuoyo na go matin. Mano penjo mar jodongo ka en kanyo ni jodongo kod nyithindo iwacho ni en gima wacho ka ni nyathi odwok lwete bang'e kosebedo ng'ama ng'ongo. Penjo moro donjo kar kaka wacho ni janyuol nyalo bedo ni opidho nyithindo 10 koseti nyithindo 10 gi ok deri janyuol achiel ni kama gintiere mabiro nikech piem. Ikinde ma magi timore ikono joma tindo ang'o kaka onego bed ni rito joma dongo ikinde ma koro giti ma gintiere kindwa kaka oganda. Manya bedo kwerewa, dewa, moko bende gin jonyuolwa. Erokamano ahinya Cleophas. Chutho ibro yudo ka wach miwacho no en adieri ni nyithindo 10 ok nyal rito janyuol achiel kata 2 mosebedo ka rito gi pile ka pile.
ibro yudo ka janyuol ni nyalo dhi e okang' mamalo, nyalo tiyo day and night mondo mi oyud ne nyithinde ngima maber. To bang' nyithinde yudo ngima maber, ibro yudo ka nyithindo gi bedo gi gimiluongo ni piem ma ng'ani wacho ni an ng'ane monego beni ne miyo mama, an ng'ane monego beni ne miyo dana, ng'ane monego beni ne miyo kwara, not knowing ni jogi eki sama ne pod gin gi teko ne gitiyo gi energy gi te ma gimiyo gima iluongo ni gimiyo gima unyalo bedo kutimo, yani gimiyo usomo makendo sani un ji ma inyalo kwan e society. To mine uma ochandre kodu kata wuone uma ochandre kodu, to sani koro gisebedo jok madongo ma koro kenyalo yudo yuto mora mora. To adier nyalo bedo ni tek gi nyithindo, tok nyalo bedo te. Iyudo ka samoro nyathi moro nyalo bedo ni maber, to moro nyalo bedo ni ma ok ber ahinya. To en kwayo ni mondo coordinate kaka nyithindo. Ma emomiyo nyithindo onego bed gi gimiluongo ni togetherness. Ineno togetherness ni bro miyo wabedo kwang'eyo ni adier mama ne ni marach, onego beni wang'eyo ne gini kata gini. Baba ne ni marach, onego beni wang'eyo ne gini kata gini. Koro yudo ka sama uwuoyo kaka joka ng'ato, to koro onge piem mabedo, gimora mora bedo ka dhi e yo makare. Makata jonyuolwa iluongo ni koro gimiyo wa blessing, nikech awinjo ka ng'ato wacho kanyo, jawinjo wa moro wacho kanyo endo ni jonyuol kuong'o nyithindo. Gimomiyo kuong' ni biro nikech in samoro janyuol ni onindo kech dala, to into ichiemo kendo iyieng'. Adier matin miyudo ni ang'o mamoni pogo gi janyuol ni mondo kik ket iluongo nang'o chuny malit kuom janyuol. Chuny malit ne mamiyo janyuol wacho ni oyo kama e kaka nyuol to weuru. Iwinjo ka samoro jonyuol nyalo wacho wach malit makata in kiwinjo nyathi to iwinjo mana ka chunyi wacho ni oyo mama to chwanyore kata baba to chwanyore. Kora kwayo nyithindo ma pod ni gi jonyuol gi kapod ngima gi wakauru jonyuolwa obed responsibilities magwa. To nyadi ng'eny bro yudo ka jonyuol ywak nikech adieri ok ginyal yudo konyruok kaluwore gi higa be koro niang'. Samoro ng'ato ike oniang' moseweyo kata tich, en ng'ama oseretire. To nikech ne opuonjou momiyou lain maber monego bed ni uluwo, koro nokoso timo gimiluongo ni investment kata kano pesa monyalo tiyo godo bang' koro weyo tich. Koro mae makelo lit mar janyuol, chuny malit mar janyuol. Gino manonego bed notiyo godo bang' ka oseretire, ka koro obet piny mos kochamo, iyudo ka sani endi koro onyalo bedo ni nomiyo ute somou, omiyo somo kendo otero unyaka somo e kiwango mamalo. Ibo yudo kata ka jonyuol mang'eny jowadu aseneno kata moko oko koni, ng'ato se wuotho gi wuoche ma wuoche oti, to in kaka nyathine irwako wuoche ma inyiew mana Woolworths wuoche achiel kende ibo nyiew en over siling 10,000 gi wiye. To babau kata mamau to rwako wuoche ma otimurumo. Wang'iuru jonyuolwa jowadu. An mane kwayo na makende Cleophas mano ema akwayo jo winjo na ni mondo wabeduru jok moko mang'iyo kuma waai, wabeduru jok moko mang'iyo chien, ni mar jonyuolwa gi kwarito gi maber to Nyasaye be medo gwedhowa. Kendo gima fwenyo kendo Cleophas, chutho nitiere gweth e chiwo. An kaka nyathi baba wa gi mama wa, samora mora malweta oromo gi janyuolna, kendi bro yudo kiyudo dabu. Nyasaye bro gwedhi kendi yudo dabu. Emomiyo awuok oko mondo mi anyis oganda ni joluo wa kaachiel gi joma moko manyalo winjo dhokni ni warituru jonyuolwa nyaka gidewa tetete gi kwerewa,
ni wan ma wan nyalo miyo gi bed gi ngima mabor nikech ka wajwang'o gi to kendo ngima gi nyalo lal kayiem nono. Erokamano. Aunero kamana enya Georgian kendo ang'eni wasetwak e yo makare gi kanya madani mondo mi watiek godo twak ukinyi makawuono ka warango gi achiel kachiel mana kama wantiere kodi kar kago. Nero kamano Georgian Adhiambo Otieno kumbiro kodwa odiochieng' makawuono kod chenro duto mosebedo kanyo katimore mano e bwo Adventist Ministry mano mabende osebedo kanyo kutayo chenro mopogore opogore e kaunti ma Kisumu mar jiwo ngima makare ne joma mine ahinya kama gintiere tieko gwandruok kod lwenje mago mag kit chwech e konde mopogore opogore. Georgian adong' gi thuolo ma dakika achiel kende e wach mani moik ne mine mantiere alwora ma Kaluo debed mane ne jogo machuo